nikech nyocha kane giyawo mbui mondo ji apply for TVET kod KMTC, nitiere report moro ma nyocha owuok. Nyocha somo weche mag KUCCPS to giwacho ni jonyuol moko ne complain ni nyathine no apply o qualify the university, lakini ne gineno ni mondo nikech duoko mare ok ber ahinya. Koro kaka KMTC piny kocha iyudo ka kidwa timo diploma in nursing giwacho ni kwano nego bed C-, koro ombeke matin. Lakini joma nokalo the university to komi priority. Giwacho ni we wakony joma o qualify specifically for KMTC mokwongo. To joma no qualify timo degree courses go wawere go mokwongo. Koro nyiso ni ka yudo cut off point madonje university, yudo C+ and above, to yudo ka kwano ni en deep lane, nyiso ni inyalo bedo gi chandruok matin yudo course, lakini king'iyo mos to nitiere course ma idhi yudo. Onyalo bedo an art-based course manyalo konyi mondo idhi tim an art-based degree course. Nikech koro mane gima osetimore, ok inyal onge bridging makwano. Koro inyalo manyo course moro ma ok gidwa nini high, ok gidwa gimoro ma